inyalo dhi retire ka in gi higni 55, lakini in king'iyo maber tineno ni pesa ni pod anyalo medo kane kacha nikech kaka aikra ni an gi kaka anyalo manage gika ma ok adhi akawo pesa ni. Ma pesa ni inyalo kano kanyo kata bichop higni 65 ma onge ng'ama otami. To kendo ber kane kanyo nyaka higni 65 en niya, kichopo achopa higni 65 ni mano kendo korka tax kacha onge gimiwache. Pesa ni no ikawo maonge tax mora mora. Mana kichopo higni 65. Matinde ni joma ni higni 65 kadhi malo ok chulo osuru. Ok gichulo osuru wach ma retirement gine keno mar retirement ok gichulo osuru kanyo. Alafu moro ni to koro lure gi kaka skim oketo. Kama koro chik nitie en ni sami wacho ni adwaro cha to nego kawo muda maromo nadi mondo chuli. Makanyo to chik oketo ni ok onego bed ni ichuli muda makalo odiochienge 30. Matine ni dwe ka dwe. Dwe ka dwe nyaka chuli. Ok, sami keto claim mari cha okonego bed ni kao more than 30 days mondo yud pesa ni. Mako kalo kanyo to koro mano